OIMORE thuolo machielo kendo machiegni e weche manyien mago masadek otieno odiochiengni ma tarik 12 dweni mar 8 odiochieng mabende idhialo kata piny ngima dhialo rowere magi ka bende rowere ng'iyo ni gin oteku mabende otegno kabisa mano e ngima mag pinje mopogore opogore. Kawuono e twak marwa mar mine wacho biro bedo ka watoko kod achiel kuom rowere ma pacho kendie wang'iyo okenge magise kadho kata magise goyo mano e jiwo duol gi pacho ka weche mabende gikale e kinda mamoko modhuro. Kopogore kod mano wantiere kod weche mag siasa kanyakla kod mamoko mag dongruok mabende wakelo ni e weche gi manyien mag OIMORE. Weche momiyo peko dhiambo masani gin magi. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio medo kwedo wach mar mosruok e kinde matielo mar ariyo mar twak dhi nyime. As victims wasetagore gi tuoche mang'eny joma nohinyore kaka nahinyora bada makoda chwich tienda gi wang'a. Joma nohinyore koda mano wito joheragi e muoch mar miruti ma higa 98 okwer ni pok giyudo chudo moramora kopogore kod kaka ilieko. Social story ni kar mondo ji o sympathize kodi to goche mi emiyud. Kori yudo ka ng'at machielo ywak kaka anahero ywak kabisa. E sigana makende kawuono wamenyo yore mag resruok tok monj matimore e yor mbui. Weche gi iyudo kokalo e mbui mag RamogiTV mopogore opogore kanyakla kod bende inyalo luwa kokalo e Facebook page mara mano Jaelieta kichwalo na ote magi kokale namba noero mar 236600. Nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachako gi weche mag siasa kuma kweth mar Azimio kotene gi kod ogai mar Raila Odinga okedo weche mamoko kuom jotelo ma riwruok Kenya Kwanza osebedo kalieko ni gidwaro handshake kata telo mar bar wa bar. Raila Odinga wacho ni mano gima pok gikwayo kendo onge e pachgi kata matin wang'ni. Millicent Adhiambo nigi mathoth. We've agreed, yes, we can talk. But we'll only talk so long as there's a conducive environment for talking. We have also said we do not want a share in Kenya Kwanza government. We do not want handshake. Onge ngamose kwagi ni mondo wabed gi handshake. Ni nusu mkati kotopi ka nus ne idhigo kani. Jotelogo kane medo loso e nyasi marumb kiche e kanisa joadwen ma otho e sub county Manyando ne gikwedo gi duol achiel ne kod hinyruok ma oyaye mane oneno kuom jong'anyo kokalo leto bila kinde ng'anyo mokalo mar kwedo piny owacho. Jakom wang'e opong'o gi pi wang' nikech ka nowuok nowacho ni mandamano mondo los piny mondo piny obed maber mondo bech gik moko man malo dog piny. Nokong'eyo ni jogi dhi lokre gik magilokre manego dhano gi lisasi. Polis rito mana samu wuotho. Joma no neggi ok no negi ni wach mandamano. Mandamano nitie mani yudi. For the first time in the history of our country, we saw children asking their father for food being shot dead. Watu 71 wananchi ambao wameuawa ambao haukuwa na hatia yoyote. Gikwayo kanise mondo wek nindo nyakonchiele wachno ka gikoni moko kuom jotend kanise okose chung motegno kod dwach jopiny mar neno ni ratiro ochiw. I personally feel scared. Kama kweli wewe ni Mkristo unasimama na unahubiri na you cannot condemn the killing of young people by the police. The church cannot just talk about 35 deaths without going to show the cause of the deaths. Bende egiseyo jatendo bila Jafeth Koome kuom kaungi moganda mana kanono kowacho ni chal kagima kweth mar Azimio ne ong'iewo ringreji kowuok kuom konde kano ringre gino manomiyo giko ni okoromo kod kom mar jatendo bila. We are burying 72 children. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies to display. That statement was reckless, was uncalled for by the IG, and should be withdrawn
and an equivocal apology applied. Tumesema huyu mtu anaitwa akome, lazima akome kuwa IG wa Kenya sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Ewi mano Eugene Wamalwa ojiwo jotelo makaluo mondo riwre kanyakla e kedo ne ratich oganda ahinya to mondo gilu machiegni wach gedo mar yawo mar korusoin nyaka giko. Ile ambayo itasuluhisha maisha hapa, shida zenu, it's not relief food, ni kuweka ile damu ya Soin Koru. Hiyo damu ndio itazuia mafuriko hapa milele na milele. Sasa wakianza kuelekeza 60 billion kule Kimwarer na Aror, lazima msimame mupiganie Soin Koru damu, pia sisi tupate share yetu, pesa zije tujenge damu, tuzuie mafuriko hapa. Bende egitielo mondo jogo madhi nyime kod twak kindazi miyo kod Kenya Kwanza kik luor wacho weche manyalo kelo lokruok. Anyato kwedo wach teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jong'anyo mabende osekelo lal mar ngima mathoth. Jotelogo oyango ni ok bibuogi kod sirikal ka itiyo kod obila mondo injo piny ka bende Odinga okaw thuolono mar yango yo mopogore ma ibiro tim kod ng'anyo mabiro ponono to ok obiro nyago lemo. Kenya does not consist of only 2 tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans and are tax-paying Kenyans, and they have a right to demand services from a government. So we will not allow you to play with the rights of innocent people. Magitimore seche mane giyuoro e chenro mar chwalo dongruok mar kanisa dwen ma otho e sub county Manyando kuma Odinga ne oyawo ayanga kanisano mane oger manyien bang'e ne gidhi e gwenge ma Luanda e yik mogik mar owete ariyo mane owito ngimagi bang' goch kod obila kinde ng'anyo mar kedo ne pek mar ngima. Millicent Adhiambo, RamogiTV, Nyando, Kisumu County. Komachielo jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo tielo ni onge mosruok moro amora mabiro bede kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Rigathi kawuoyo e kaunti ma Nandi owacho ni ojiwo twak mosechako kaparono ojiw kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen monyiso jatend piny mondo ket pache e dongo piny ma ok weche mag twak. Rigathi notelo rambe mag kanise 9 e parish ma St Mark's Gilai mayudore e Nandi. Hiyo mazungumzo iko Nairobi iendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini, mimi na rais we have no time. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge pale ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi uliisha. Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa simulimaliza. Si mtaamua tena 2027. So wakuja tukutana kwa debe wakati huo. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission kod riwruoge mamoko makedo ne ratich oganda oseyo kanisa e yor chung' margi e kinde yiero mag higa mokalo ka obila bende giseyo kuom nek kaachiel kod rocho ratiro mag oganda mane ng'anyo e pacho kae. Lipot mendi olos kod Jo Juma. Twake yo ma osebed ka itimogo yiero maduong' e pacho kae to ahinya yiero maduong' mar higa mar 2012 kaachiel kod midhiero mabiro tok yiero osebedo kendo pod dhi nyime. Thoro maduong' mag twaggi ma itimo rwego mag oganda en mar neno ni yiero ma pacho kae otim e yono makare kendo tieko midhiero mabiro tok yiero ma oting'o thoge mag oganda e kinde ng'anyo makwedo yiero. The response by the police has been so repressive and brutal, and if you look at the statement that was made by the IG and also by extension His Excellency the President, where he was thanking the police for doing a good job. Do we conscientize our people enough to understand that the responsibility lies with them? It doesn't lie with the politicians. Mimi ni mimi, sisi ni ndugu na sisi ni jamii na Kenya ni yetu. Jirani yako ni kama ndugu yako. Moko kuom oganda osese ka moko bende osepaki kod rwego mag oganda ka otende kod yierono
mar higa 2022 e pacho kae. Tasani mane watimo negi hocho nyoro ok owinjo maber nikech kiwacho ni ringre mag joge gi mapod nie muchari ma osetho mane polisi onego gin ringre manobedo hired mako dhog gi nono kendo gipenjore ka be gidhi yudo ratiro adier. Sums of unlawful deaths we've documented about 23. But of course that is not the exact number. E kinde romo mane obagi korwogno makiratrogo mag oganda, the Kenya National Human Rights Commission e kaunti ma Migori, jotend kanisni kod obila gin moko kuom oganda ma oyudo seyo ka otende kod yierono mar higa 2022. People feel like one of the key contributors to the failures of our electoral and also the outcome of our general leadership in the country. The church has played a big role. Kwayo mondo kik wabed joma ineno ni wan josik ji. Oketwa mondo wabed jothek kendo wacha dieri, wachung'ure ure dieri ka piny dhi marach to wakwerne karach obed ng'ama nade. Viongozi wa madhehebu mbalimbali, viongozi wa misikiti wamekuwa wakihusishwa na lawama mingi kwa sababu wamekuwa wakichukua msimamo kwa upande mmoja ama mwingine, na bila shaka hiyo imeleta mfarakano baina ya viongozi wa kidini. Irene Soila matekruogno makiratrogo mag oganda wach jotend kanisa mathoth yande ne onindo nyakonchiel e kind yiero maduong' mar higano mar 2022. And sometimes the religion also opens up to how do we organize ourselves in terms of the leadership we want. But this time around it was a bit different in that it felt like the church misled Kenyans. Jokanyo riwruogego makiratrogo mag oganda wach ni midhiero ma okwako piny Kenya sani obiro manike riwruogego mag oganda kod oganda jo Kenya mathoth pok owuok oko mar manyo ratichgi e yo makare. Really look back and did we even make a mistake anywhere in our decisions that we made, and how do we make sure that moving forward Kenya is going to be a better place for all of us. Riwruogegi mag oganda kaachiel kod mago makedo ratiro mag oganda osingo dhi nyime mar kelo lokruok e pacho kae, to ahinya e yo mitayogo yiero maduong' e pacho kae. Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny William Ruto keto koke winjruok kod piny Mozambique madhi miyo jo ohala mag pinje ariyogo timo ohala ka gitiyo kod omenda mag pinjegi ma ok dola mar piny Amerika. E limbeno, Ruto jiwo pinje mag Afrika mondo ti kod lony kaachiel gi mwandu mantiere bwo lowo ma gin go e dongore kar siko kwayo kony kowuok e pinje mag jowagunda. Kaluwore gi winjruok ma kamano, joriemb geche mag safar maboyo kowuok e piny Kenya kod Mozambique biro tiyo gi lesen mag pinjegi e kinde ma gitero mwandu e kind pinje ariyogo. Chris Owino nigi ler mathoth. E odiechieng' mar ariyo e limbe mare e piny Mozambique, jatend piny Dr. William Ruto ochuoko ke ogirimiti kod piny Mozambique mar nyayo weche mag ohala, pur kaachiel kod weche mag nam. E ogirimite makamano, jo ohala mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe kod ma milambo biro yudo thuolo mar timo ohala ka gitiyo kod omenda mag pinjegi ma ok dola mar piny Amerika kaka yo mar keto yot e weche mag ohala. The instruments we are putting in place, whether it is the tripartite agreement, whether it is the Continental Free Trade Area Agreement, or the Free-Exim settlement facilities we are putting in place, will give us an opportunity, give our business people an opportunity to escalate intra-African trade to where other regions are. Joriemb geche mag safar maboyo mawuok e piny Kenya kod piny Mozambique bende ibiro yienegi mar tiyo kod lesen mag pinjegi e chenro mag ohala. I am very confident that shortly we shall reform our continental body so that we have a body that is fit for purpose and that can serve the people of our continent adequately. Jatend piny onyiso pinje mag Afrika ni kinde osechopo mar chung' motegno kendo okawo ng'ala manyime e weche mag dongruok kar siko bedo jokwecho. We must redesign and we must recast and we must re-engineer our place, that this is not a continent of problems. This is not a continent where we are saddled with a victim mentality. This is a continent that can
provide solutions to the global challenges that we have. Ruto bende ojiwo pinje mag Afrika mondo ti kanyakla kod joket mwandu mag ji giwegi ka owacho ni gin siro maduong' e weche mag dongruok. Private sector economy is the lifeblood of all development, and the business community of any country forms a critical constituency in unlocking opportunities and creating positive change. Ruto oromo kod jo Kenya modak e piny Mozambique kama ne okwayogi mondo giti maber kod winjruok makamano e nyayo weche mag ohala e piny Mozambique kaachiel kod pinje mamoko mag Afrika ma milambo. I know there is a little problem of language. We all have to struggle with the language in between there. But I think it's also an opportunity for those of us from Kenya to learn Portuguese. And for the people. And for you guys here to learn Kiswahili and English. And you don't need any tutor or teacher. President Nyusi is both fluent in English and also in Kiswahili. Chris Owino, RamogiTV, Nairobi. Oganda manoyudo hinyruok kod anyuola joma nolalo ngimagi e muoch miruti mar higa 1998 koro kwedo wach mawachore ni piny owacho ma Amerika nosechulogi tok masirano. Kane giloso gi jofwambo, oganda go wacho ni piny owacho ma Amerika nochulo mana joma nitie pispete mar Amerika e pachoka to ma ok gin mani muoch miruti no jukogi ka gintiere e yoregi. Giduol achiel kitayogi kod okil mawuok e piny Amerika mano Philip Mussolini, oganda go koro kwayo piny owacho kod oganda ma pachoka mondo okonygi e kwayo piny owacho mar Amerika omigi ratichgi. Simfros Okinda nigi mathoth. E okang' machielo, oganda mane muoch miruti loko ngimagi e yor hinyruok, tuoche kod wito joggi owuok oko madwaro chudo margi kuom piny owacho mar Amerika. Kaluwore kod muoch miruti e apis betre mar Amerika e pachoka manotimore higa 1998. Kane otelnegi kod okil Philip Mussolini, Laktar Ramona Tasco, Caroline Kavindu e kind jotelo mamoko, oganda ga obona apis betre mar Amerika e pachoka mondo gol ranyisi manyiso ni ne osechulgi. And I want to challenge the embassy of America. If truly they paid the people they are saying that they paid, apart from the people who are working inside their embassy, let them account for those people, give us the names of the people they compensated. Oganda go wacho ni ngima magidago sani en kaluwore kod tich matek magiseketo mar bero ngimagi ma ok chudo mawuok e piny owacho mar Amerika. I work with the government. But this does not mean that by working so hard myself, I have been compensated. When people see sometimes I'm putting a suit, maybe one suit, but I wash it whenever I come to a press conference. So people imagine that this guy has many suits that look the same. Gore gi tuoche mang'eny joma nohinyore kaka nahinyora bada makora chwich tienda gi wanga mokora chwich gigo ka osetaga ahinya. Most people think that I've been compensated. I want to make it clear, nobody has ever compensated me. Nobody has ever given me any money because I'm a victim. Okil Philip Mussolini mar kambi mar okine mar Mussolini and Diesel mosebedo ka yware gi burani wacho ni onge chudo moro amora ma joge oseyudo kata obedo ni gisetemo mar kwayo piny owacho mar Amerika mondo kedne ratich ogandago. That we spent 14 years in a federal court in Washington ascertaining what the compensation should be, and that number for compensatory damages was $5 million. So if any of the members of the consortium has that $5 million, they should let me know. They don't. I'm going to ask them now if they're prepared to say to the media here that they haven't received compensation to this date and they're 24 years waiting. Wenge duto koro chomo piny Amerika e dwe mar 9 ka komiti mar Senate biro dhi romo gi jowadgi ma Amerika mondo giyie gi los chik ma yiene jo Kenya bende omi chudo ma piny Amerika noseketo thenge ne joma nohinyore e masirano. Simfros Okinda, RamogiTV.
Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B okwayo horuok e kind jonyuol kod jopuonjre mane manyo thuolo mag somo e piny Finland ka nonro dhi nyime. B okwayo jonyuol mondo oyienegi gitim nonro mowinjore e wi mibadhi mosekwako chenro mar tero jopuonjre e pinje ma oko. Olero ni ok gijwang'o jomosebedo ka chwalo ne tend kaunti no ng'ur kendo medo ni gin kod ratiro mar bandho omenda gi. Jalup gavana ma Uasin Gishu John Barorot owacho ni gibiro neno ni jopuonjre mane ochudo ochopo legi mar somo e pinje maoko. Bi okwayo horuok e kinde ma anyuola jopuonjre go nyocha singo mar medo ng'anyo e apis mar kaunti ma Uasin Gishu mondo duoknegi omenda. I have an online meeting as a chairman of the task force. I have an online meeting with the president of Laurea University, just to look at logistics of how these 46 will travel for their studies, within the next 2 weeks. So we have 24 who will be going to Otanemie for nursing, and we have 22 who will be going to University of Kratia. I want to thank the parents because there was a new condition that they needed to pay fees for second semester before getting visas. And the parents organized themselves, paid fees, and that is why they have gotten the visas. The first semester fees were already paid by the program. Wale ambao wanalia tulikuta nao juzi, kweli ukiona, we feel for them. We feel for the parents. We feel for those youngsters who are really making a lot of statements on what is their future and where is it going. We want to tell them, cheer up. After talking kidogo, I know we will come up with amicable solution. Let us sober up, hoping that all things will work well for us. Alafu miujiza, while there is that kelele kidogo, visa inaendelea kukuja sasa. Yani unapika kelele alafu visa inakuangukia sasa. Tunataka tuseme tufumulie tu kidogo. Mimi naona kuna matumaini kule mbele. Joma mine mapacho ka imed jiw mondo tigiri ruoge mag omenda mar medo jiwo kungo margi kendo konyogi e yudo hola mabeche yot. Koloso e yango riwruog saga mar Western Kenya Muslim Women Sacco, joten migepe Musalia Mudavadi owacho ni mine nigi oteku maduong' e jiwo ngima kod yuto gi makonyo piny ngima. Omedo ni riwruog saga no biro yawo thuolo mar dongruok kod ohala e imbo mar Kenya kojiwo jomoko olu tiendgi mar chwalo dongruok e gwenge duto mapacho ka. Tunashukuru sana kwa hilo ambayo umefanya. Nachukua fursa hii kumwahidi tukufu la kuenzi na wameingia katika mashindano ya kusoma. Hawapati chochote ama hawana kitu ya kukula nyumbani. Kwa hivyo tumesema tuweze kuanzisha hiyo sako, tuweze kufanya miradi ambayo itasaidia hawa kina mama ambao wametoka misikiti takriban 500 Bungoma, Kakamega, Vihiga na Busia County ili tuweze kuinuana kama kina mama Waislamu. Kusaidia dada wetu kwa mambo ya kulonji sako yao ya Western Kenya Women Sako. Aidha pia nachukua fursa hii kumshukuru sana our brother ambaye ndio kiongozi wetu kwa serikali, ambaye yeye ni the Prime Cabinet Secretary, my brother Wycliffe Musalia Mudavadi. We really appreciate you. Tunaenda kukuunga mkono kama jamii ya Mlembe Nation. Tutatembea pamoja, tutashikana mikono ili tuende mbele na ndugu zetu wa dini ya Kiislamu. Na hata umeona rais wa jamhuri akitembea, akienda katika sehemu zingine, unapata kuna yule joint service. Mnapata kuna Wakristo na kuna Waislamu. Kila mmoja anapewa nafasi kidogo ya kutoa funzo. Alafu baadaye wanaombea taifa, Wakristo na Waislamu. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba tushikane, tufanye kazi pamoja na tujenge taifa letu.
Alipot no mawuok e kaunti ma Uasin Gishu bende ematerowa e yweyo marwa mokwongo gi odhiambo ma kawuono ni to kapok wadhi e yweyo no erokamano ahinya Makaluga japenga achiel mar Abom Center iwacho ni ineno RamogiTV yo no ero makare ochieng' riako jako kisera Ramogi ler adua kendo wamor kod weche manyien kaka imiyowa. Aneno ote mari Eli Omondi wacho ni wayudo lendo e yo no ero makare kabisa erokamano ahinya ka wadhi e yweyo ni waduogo kod twak marwa mar ngeso ka ngeso mano mar mine wacho ka wendo na bende osemole studio kendie mano Winnie Anyango wacho ni kawuono watwak e weche mag rowere kod dongruok. Winnie ageno ni ikori makare ne twak ni. Aikora. Erokamano ahinya wadhi e yweyo ka waduogo to wadonje twak no mano mar mine wacho. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Usitie shaka. Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama. Dial *811*276# to get Anakulinda. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo RamogiTV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. E jumani duto te chakre wuok tich tarik 7 nyaka nyoro tarik 11 piny Kenya osebedo gi juma mangima midhiale rowere motelo ni nyasi maduong' ma piny ngima riwore mano mar International Youth Week kawuono. Thor wach mapachoka dhi kod dwaro mar piny owacho mar bero kor lwasi ka jiwo rowere obed kod lony makonyo e bero alwora. Odiechiengni mibago higa ka higa jiwo duond rowere e weche mag telo kod dongruok e sekta duto te mondo ngimagi olokre. E twakwa kawuono wang'iyo dongruok mar rowere pachoka kod thuolo mantiere ne rowere ka watwa kod Winnie Anyango mawuok e riwruok mar OIMORE Kenya. OIMORE machiegni. OIMORE jail, kamano kumbe. Doko daka. In kaka rawera ma pacho kendie ge sane ge ngima masane king'iyo ngima mar rowere pacho kendie ang'o minyawache wadhi maber koso
Wadhi maber kendo wadhi marach. Mokwongo kawa celebrate rowere masani wa celebrate mar 23 wasebedo ka sama kuma wantie sani okuma ne wantie higa mokalo. Momiyo anyalo wacho ni wasebedo maber kendo wasebedo marach. Koro berne en kaka sani kata king'iyo yo politics, ineno ka rowere mang'eny osejoin politics. Mabe konyowa duondwa winjre ei bunge kuro. Koro kata mon, ineno ka mine mang'eny osejoin politics, duondwa winjore kuro. Kata ka tije matinde iyudogi, be ineno ka mine be koro laro be yudo kaka gin be gilaro gi chuo kaka ginyalo bete nafas no. Alafu be nitie kaka nafas mar biashara. Kineno nafas mar biashara be ineno ka mone motelo. Mon matindo, manyiso ni joma tindo. Mon matindo emotelo nafas mar biashara gi. Kata nafas mag spaces mogo mag tije moko mag office gi. Sani wanyalo wacho ni rowere matindo emotelo kendo gikawo nafas. To kalure gi yo mok ber to nitie koso tich. Rowere masani iwak ahinya oko kani. Giwak ni tich onge. Nafas ok yudre kuomgi. Ok ji tema yudo nafas ailagi. Koro sirikal temo korgi to lakini ok chop ne ji te. Sirikal nicho ketenwa yes kuonde moko to okoketi. Kikawo sekta mar polis kikawo ji yudo ni nitie rowere moko mok yud tijegi. Kendo gigolo pesa mang'eny to gineno ka tijegi ok chop negi kamano. Ing'ena neno kinde moko ka bende twak moro ne nitiere ni idwaro ni mondo oduok chien hika mar ji dhi retire kuwuok e 60 chak iduoke nyaka 55. Kiwacho ni ahinya e sekta mar sirikal kendie ni idwaro mondo mi thuolo rowere mondo donje. Mano be e yo makare marwako rowere e piny owacho koso? Gima timore koka wacho e gima rach en ni sani jobunge kata sirikal neno ni rowere en gender. Koro giketo mon giweni gikawo nafas mar joma gikawo nafas mar joma ok nyal, joma chuo, jok ma onge nyalo. Koro aneno ka ikawo mon to gikava ni gikonyo jok ma minority moko nego konyo. Gikonyo rowere. To kata bed ni en ng'ama miyo marawera. Koro mano ok nywak gi donga paro no nywako gi duto. Oywako gi duto to lakini koro chuo ineno ka wacho ni koro nafas masani miyo mon ahinya. Ok wach negi, ok wuo kodgi, ok wuo kuomgi. Alafu sirikal kawo mon to we chuo. Koro ing'eni giumo giwacho ni wan wasekonyo minority te to wigi wil ni chuo chuo bentie makale gi kailagi. Magi koro kelo depression kuom chuo, magi koro kelo koso. Koro gidonje gik maricho oko kocha kaka kuo, ntie gik ma koro ok timbre maber kucho nikech koro gionge pesa. Rowere manentiere e nyasi margi e gwenge ma Naivasha, Naivasha County ma Nakuru dichieng' manyoro. Giwuoyo weche mag koso tich, ahinya weche mag unemployment. Ka giwacho ni weche mag njore, kuogeni osemedore nikech rowere onge kod tije, gionge kod yuto malong'o. Mano bende waneno e juma manokalo ma wach moro ni World Coin nowuok. Ka waneno rowere kopango lai kabisa, ji dhi manyo siling 7,000. Kendo jael mano koro wach marach nikech kineno namba manopango line kata in jatend Kenya iwache ang'o. Kendo ji opango line supermarket kamoro amora miwuothe tineno ka rowere odhi opango line to gimondo matiende ni onge tich, matiende ni ji oko kuchocho onge tich. Alafu sirikal be kaka nichi winjo ka jo Eldoret, jo Uasin Gishu County nicho wuondgi ntie ji neno ka yudo ka jonyuolo ka ouso lobe, ouso jamni gi, ouso gige gi te. Jomoko mondo nyithindgi oyud kaka nyalo dhi skul. Tiyudo ni sirikal ma wageno kuom gini ema gin magichako giwuondowa, gimayo jonyuol pesa ma giseyudo kendo gitimo godo gigi. Kendo ok ber ahinya, kendo ok ber ka jonyuol oko kucho ywak.
ywak pi wang'e gi chwer ne sirkal. Sirkal ema onego bed number 1 kuom konyogi, kendo kineno ka gin ema ne gigo kura mondo jo sirkal okonygi, to kendo sirkal achiel ni ema biro to fail gi. Mano wich kuot kuom Kenya, kendo wich kuot kuom rowere mantie koka. To kaka rowere mapacho ka dibed ni ena ywak lilo thuolo mage, nikech sama bende ng'iyo thor wach sama wadhialo rowere wang'iyo kanyero okenge ma gibende owuon gisegoyo e lokruok mopogore pacho ka kanyinya wachango gin okenge mage ma bende gisegoyo. Gintie okenge gisegoyo ma ntie kaka ntie networking magitimo mamiyo ginyalo donjo kaka nawacho ni gintie sirkal gitemo, alafu ntie kaka gi create awareness okokocha. Gimbe gigolo duondgi mondo ji ong'e ni ginbe gintie, ok ni gilinga gibet. Ino ka ginbe giwuotho ka oluong gimoro mantie to gineno ka rowere oringo mondo oyud gimoro molandno kamano. Mano ni karero kamano ahinya. Ng'ato bende nyisa kendi ni ka wang'iyo weche mag ngima mar rowere ntiere kinde ma bende piny owacho kata riwruoge ne wacho ni thoth rowere ahinya e weche mag sexual reproductive health, ngima mar nyodo, giwacho ni ogidhi osiptal nikech gineno ka gibiro bedo judge, to koro ni dwaro mondo osiptal obed kuma rowere nyalo bede youth friendly. Ma ineno ko kango sego makare. Mano niyo makare nikech samoro kata kaka wach ni pim marayaki ni rowere mang'eny ok dhi e pim ailago nikech giluor ni mama wa be samoro kata jirandwa moro riedo line ka gibo paro nang'o. Alafu ing'eni jogweng' ok obedo sensitized ni gikaila gitimore, ok owachnegi ni gikaila gi oyiene ji pimo, oyiene ji biro wuoyo gi daktari. In kaka nyathi, in kaka rowere inyalo biro biwuo gi daktari kuom chalni. Koro aparo ni mokwongo onego wuo gi jogweng', onyisgi, o create awareness ne jogweng' mondo ging'e ni gikaila gitimore, to gin be onego opimgi gin be mondo ging'e. Koro onge tiende mar mondo ka wa normalize, to koro onge tiende mondo waket suptal moro kuchocho, suptal moro koni. But ka wa normalize gini, ka wa normalize any services mitimo ko weche mag akwede. Koro nyaka wang'igo ni inyala pima buti kama to kine marach. To ka en gima marach to daktari nyalo luonga ni mae to nyaka wapimi bathe. Ing'eni gini koro tinde mineno ka ok iketo tent konde moko ipimo ng'ato kama onge ji. Yes, HIV koro kaka kidwa ng'e chalni to nyaka ng'ne samoro ng'ne luongi bang'e bathe tiwachoni. But ka wa normalize wuoyo gi nyithindwa, wa normalize wuoyo ni di mondo pimi, jonyuol bonego okaw nafas mar dhi ng'iso nyithindegi rowere mondo dhiure siptal, dhiuru ng'e gik mitimo e siptal kuro. Ok en mana pim kende, nitie nyaka weche mabeyo miwachone ji e siptal, nitie puonj maji kidhi e siptal tiyudo puonj mar family planning, iyudo puonj mar kaka inyalo ritori, iyudo puonj ma kaka inyalo bet gi jowetegi, iyudo puonj mang'eny kabisa. Ok en aina gik moko ma nyaka iluor dhi e siptal. E thuolo mar loso tije wacho ni kata bed ni piny owacho ok oloso thuolo moromo mano mondo rowere ondike tich, to ntiere tije ma gino wuon bende ginyalo timo, bed kaka job creators mano kokale yor mbui kata yore mamoko, gin kaka mage ma bende inyalo jiwo go rowere mondo kik girit ni nyaka wang' ndikgi. Koro kaka dhi mar National Youth Day, International Youth Day ne wacho ni en green skills for the youth. Koro ineno skills gi emomiyo ineno ka UN temo wuoyo gi ji mondo bed gi skills gi, temo puonjo ji. Nikech by 2030 ka ok wang'eyo, wan kaka rowere ka ok wang'eyo skills gi, nitie kaka ok wabi bedo e yo makare, nitie gik mang'eny ma wabo wito. Koro nitie nyaka inyalo bedo e agriculture, inyalo puro, inyalo dhi chako ohandi, inyalo loso kibanda ni matin kanyo, ibeda beta ng'ama orikni kaka rowere tichaka tiji. Oyienwa mondo ok irit mondo ndiki, kirito to ilal. Iwacho ni sani nyaka in iwuon ichung' iamua ni idwa timo giri kendi. Kirito sirkal be nigi tijegi moko. Sirkal be wan rowere mang'eny e Kenya ka okang' ne ging'iwa wate.
Koro anyalo wacho ne jo roere mani oko kocha, chunga timatima gimoro amora minyalo bora yudo gimoro e mfukoni. Kamano. Kamano ahinya. Ka watieko to odwa mano mondo wadonje ang'eni mano sector ni ahinya. Mano ngima joma nyiri kanyakla kod weche iemo hiu mano early pregnancies kod weche mag sanitary towels. Mana kimio mano gi wachni mogik. Koro ka kuom sanitary towels anyalo wacho ni sirkal osetemo konyo grassroots. Mak mana ni koro jopuonje ok gol gigi. Nicha wawinjo ni jopuonje moko uso gigi. Mano ma sirkal ochiwo ne skunde. Ma sirkal ochiwo ne skul. Samoro kata iyudo ni women rep ochiwo gigi ni mondo tigo. Iyudo ni japuonj uso. Samoro ko usi, samoro kana kani ofise kanyo, okodwa chiwo. Alafu onego wawuo gi jopuonje wa ma chuo. Gin bonego wapuonjgi. Koro ineno samoro deputy ema obedo in charge mar gigi e school to ok en comfortable mar pogo. To be okodwa chiwo japuonj luor. Oluor. Dange japuonj madichuo. Koro oluor okodwa miyo ng'ato be responsibility gigi nitie lwete. Nikech ing'eni sirkal ka dwe oserumo ting'iyo records. Koro mago gima okodwa dhi. Afadhali gibed kanyo. Moko samoro se expire kanyo but ok gichiw. Koro agombo ni sirkal kanyalo sensitize mondo ji owuoe jopuonje machuo gi be ong'igo ong'e ni gigi be nyithindgi manyiri be tiyogo, monde gi be tiyogo. Koro ok en gima lich ahinya ma nyaka koro ok ginyal konyo godo jowete. Ka sirkal ogolo, yie ikony jowetegi, yie ikony nyithi jowetegi mondo be oyie otigo. Nikech ka ok gitiyogo to koro iboneno ka nyathi ma nyako ok bi e skul. To mano gima rach, nikech koro onge kaka okonyre. Iwacho ni jonyuol penjere oko kucho ni gidhi e skul koso gichul school fees, ginyiew chiemo koso ginyiew sanitary towels. To sirkal kata women rep kata ng'ata oyie ogolo moko ochiwo mondo umiji. Koro chiwgi. Chiwuru mondo ji oyud kaka nyalo tiyogo. Erokamano ahinya Winnie. Sama koro mahiga ni wasedhialo. Okenge mage mowinjo bedni wagoyo mondo ka higa manyien ichak idhialo odiochieng' rowere to bedni wasechopo kama. En kanye mudwa ni wachope? Agombo ni mondo wariure kaka ojende. Wariure wate mondo wamed wuoyo. Ahero kaka nyako moro mano wuoye Uasin Gishu cha wuoye. Nyaka wajiure. Kwa medo ling to wadhi hinyore, wadhi hinyore. To ka wawuoyo, wagolo duondwa mondo ji owinji. To mano wadhi donjo okang' moro machielo. Alafu be ka wayudo opportunity mar tije, kiwinjo ni nitie tich ma imiyo ji oko kocha, yie imbe ijoin, kik irita ni beta, in kiluongo ji maber kiwinjo tibet ni ma ok marwa. In be dhi join jogo mondo imbi yud kaka inyalo konyori. Erokamano ahinya Winnie kuom twak mabende wabedo godo kendie. Kijiwo weche mag rowere wang'eyo ka nyiro kenge mabende gisegoyo. Thuolo mabende nitiere ne rowere ka higani idhialo odiochieng' rowere. Wadhi e yweyo machoko duogo, wadhi nyime kod weche mamoko mag OIMORE. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Ngima mar nyimine adek lokore to winjruok mane kindgi chako bedo gi chandruok. Kaachiel kuomgi romo gi ng'at mohero ahinya to dwaro kendo. Ka gik mopondo kod hera chako fwenyore. Be hera gino biro keto gi kanyachiel ka gikalo e tembe. Kumantiere hera gimora mora nyalo timore maber. Macha dems, macha chunya yawa, macha ingima. Hera mokwedi. Udono life go ya dosla, uchakendo go ya dosla kendo koni kwa mnyako ni udona timna. Ewi Nam Cinema, Jumapil, Sari otieno kod Sang'wen otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo e giko dwe mar 6 higani, jatend piny William Ruto noyango chako chwalo chenro mar 5,000 mag piny owacho kokalo e yor mbui ne rowere, ma kata obedo ni ng'eny jo Kenya osiso luoro mar ng'ikruok kod seyo mabiro gi tiyo gi kuonde mbui. Penjo en ni bende nitie ikruok makare mar neno ni arita ma jogo mabiro tiyo gi yorege kod jogo matiyo gi kuonde mbui mamoko oket makare. Dano Londe nogo mbaka kod moko kuom jopiny kendo miyowa siganani. Eka sabicho tieno konde mag mbui odich. Kuonde moko ji goyo mbaka kendo puonjore. Kuonde mamoko ji loko hala kendo manyo jouso mapok nindo oyuso wengegi. TM ni Intel Core i5 4GB RAM. To kuonde mamoko to lokore Sodom gi Gomora. Oganda mathoth pod medo golo paro mopogore opogore motenore kod ohala mar uso del makoro medore kuonde buigi. Ma kelo e penjo oganda gino magitimo gi kuonde bui magin gode simbegi. Konmen mane dwa kona i WhatsApp mane gidwa na orn gi 999 i yor WhatsApp mamondo gi mia loan ma 50,000. To nonwang' kana idol liel mostly chandruok maliel to kana sayudo ta kone ni pesa man go en okanya romo pesa no okumia kata mna over 5,000 monda logo yorena. Aneno jende ma ntiere gik moko migete mbui ma ok ber kaka riwruok e chwech mar kidachiel. Wan kaka jo Afrika wan gi chike wa mabeyo mano keti kendo magi Nyasaye manomiwa gi kwerewa ka gibet e gut Ramogi kamoro amora obed ja Kikuyu obed ja Kamba gin gi chikegi. Dhano nyalo biro ka wuondi ni orni ni odwaro ni mondo yani onyalo keto for example onyalo keto picha ne nat ni ko nyalo dwari godo to kare ok en picha ne oen picha keta picha ma miriambo. Koro gina gik mayore kamano kata WhatsApp gik mang'eny ma gi post gik moko maricho mok beyo mok mi kata bed moko e yo moro mane kare. E nonro wa wayudo ni ng'eny ji osekale seyo mag mbui kata kamano ok ging'eyo yore makare ma ginyalo tiyogo e geng'o gik makamagi.
Omiyo wakawo thuolo achiel kachiel nyaka Umoja i Nairobi, kama warade gi Vera Banis, nyadendi ma hike ni ediere, kendo ma osekale achiel nade kod seyo mabiro gi mbui. Vera mane obedo gi paro mar kawo konge mane kaluore kod akwede kod ayany mane oyudo, wacho ni kuom ndalo mathoth nobedo gi mirima kendo nosiko koywak. Gochno endo koyudo ka imbi yom injori mang'eny, ji mang'eny ing'e nosewito kata ngimagi mana kokalo wach mar mbui. Koro mane ende mana omiyo adonje mbui ka mokwongo ne ogoya. Koro kosegoya an chon anyalo wacho ni an chon naero ywak. Koro gik ma kamago nawinjo ka hinyo chunya ma koro ing'e ni iseshare story ni kar mondo ji o sympathize kodi to goche emiyud. Koro iyudo ka ng'at machielo ywak kaka an naero ywak kabisa. Kasto one thing with this cyber bullies ka giyudo ni nyap ni koro in yaro ywak, mano koro ka gidhi nyimokalo. Kata kamano bang' ka oyweyo mbui, Vera nochako puonjo gande yore makare ma ginyalo tiyo godo mbui. If it is your first time joining this live stream, my name is Vera Banis. E tiegruok achiel motimo e juma, Vera yudo ji makalo 500 mowacho ni puonj mochiwo seloko ngimagi. Ka moko mosekale achiel nade machal kod mare, to chune mondo manygi moyud negi johocho. Chieng' moro nan live. Kaso nyako moro moko e comment section yanya kori ngena nyako ni to yanya nango. Kori ngena adita a screenshot her profile. Later kat a loro live adita manye. Tapenje ne to jaber. Ido ka ne nyaluo wadwa. Apenje jaber ang'o makoso ni momiyo nane live nyoro gotieno ti yanya malich kamano endo. Ni be no kange kata ne inyalo manya. Takone ni that is not the right way. Kidwa wuoyo gi ng'ato, yani you don't have to be negative mondo kigine ne ng'ato. Yani mondo ni ng'ato. Kora penye to ang'o miyo ni yanya ntiere yo moro mana sechwanyi godo. Ni pok te chwanya lakini an gi shida. Kata bedo ni Vera puonjo ji kaka ginyalo kedo gi seyo mag mbui, en gi geno ni sirikal biro timo makorgi mar keto arita makare kuonde mag mbui. Kowacho ni chik mag rito mbui mag Cybercrime Act 2018 sani koro ni chien kendo winjo tim makare mondo ridgi. Kaluwore gi ripod African Development Bank mar higa 2016, achiel kuom mine 5 pacho kae oseroch ratichgi e mbui, manyiso ni atamalo 70 mag mine ok oseyudo alwora makare kuonde mag mbui gi. Dr. Mark Matunga en jalony kendo jakom e komiti mochung'ne rango alwora mag mbui. Opuoyo chenro ma oseketi mag mbui mowacho ni nyaka sani osekonyo dongruok mag gwenge mopogore opogore. Watemo ng'iyo kaka chikegi nyalo medo konyo jopiny to kod konyo nyithindo, konyo oganda duto, ni kata wadhi e yor mbui ka ere utaratibu mowinjo ji oluw mondo ti gi mbui no maber. To ka nitiere jok madwa biro e wi mbui ka gi weche mag jendeke, ere kaka sirikal nyalo timo nyalo luwogi. Tang'o ma ng'ata matimo ohala e yor mbui, ere kaka nyalo yudo resruok kata konyruok. Kata kamano, omedo ni ng'eny ji ok ong'eyo bugo ma ginyalo donjoe, to moloyo seche ma giyudo gigo maywayo wang' e mbui. Kowacho ni gisechaka put mabiro neno ni penj chike mag Cybercrime Act 2018 oket kaluwore gi tudruok manyasani makoro medore gi lony. Mbui kitiyogo ok ochuno ni koro nyaka ibi Nairobi mondo kiyud gima nidwaro mondo sirikal otimni. Kamoro amora mintie, ana chula mfangano. Koterne jochula mfangano yo ma ginyalo yudo godo konyruok kuom sirikal kokalo yor mbui. Onge ng'ama biro chuno ni nyaka koro mfangano otiek ndalo 3 koro kochop Nairobi kendo koro kochako dogi kotiyo gi pesa mang'eny. Manyiso ni tich manyalo kelore manyalo biro mayot kalo gi e yor mbui manyasani. Matunga medo jiwo ji mondo kik luo tiyo gi yore mag mbui manyaka sani medo yarore. Wira kata piny owacho oseyawo skund somo mar mbui. Wang'e maber ni mbui ni e kuma konyruok nitiere e piny masani kata piny manyasani. Ok inyal dak e piny ni ma konyruok ok owuok ni e yor mbui. Kata mana sani sime ma koro watiyo gi. Ng'en sime mar kompyuta makalo kata mana e yor mbui. E ma wuoye gi mamwa kanye dala taoro pesa tatimang'o. Dekoro mano onge. Dekoro nyalo kata mana oro pesa e yor mbui kamoro amora. Bas koro en ni kik waluor
ni nyithindo kodhi e yor mbui to gibro kethore, kata ka gin gi sime gibro kethore, kata ka onge. E seche ma piny owacho medo rwako chenro mag tiyo gi mbui e sekta mopogore opogore pachoka, geno nitie ni chike ma ibiro keti biro rito kendo biro jiwo oganda mondo ti gi yoregi mag mbui mamedo chwalo dongruok mapiyo. Diana Ulonde, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Samburu dhi nyime kod ndiko kwan mamalo mar nyithindo manyiri mamako iye mohiu kapod gitindo. Kaluwore koda pek man ngima kod koso lony makare mar yuto, chuno mine matindo go mondo odonjre wang'o maka kaka yor jiwo yuto margi. Midhiero ma kamago osebedo ka ketho lwasi kaachiel kod bunge gino makoro ochuno jokedo ne ratich nyithindo manyiri e kaunti no wuok oko kendo riwre gi riwruoge mamoko mar neno ni gimiyo gi puonj ewi pur kod rito lwasi mar alwora. Brenda Rawer oloso ripodni. Puonj nochakore e puodho kama mine ma pod tindo yudo tiegruok ewi kaka ginyalo pidho alot ka gitiyo gi jwala makende mag pur. Ijiwogi mondo giti gi jwala e pidho alot ni mano miyo gi tich mayot moloyo pidho gi e lowo motuo. Ka jwala achiel nyalo ting'o koth alot maromo 120. One bag, these ones, inaweza kubeba like 120 seedlings. Moja 120 seedlings. Instead ya kutumia chini kwa mchanga, tukaamua tutumie hizi vertical bags. Chenro ni nochaki mondo mimini ma pod tindo oyud kaka ginyalo pidho alot manyadala mabiro konyo e yore mag yuto. Tuwafundishe mambo ya kupanda sukuma ya nyumbani, kitchen gardening, ambayo itawasaidia sana sana kwa wakati huu tunaona kuna kiangazi, na pia vile tunajua hali ya malnutrition iko juu sana. Maluore ni thoth minego ne ng'ado yiende kendo goyo maka kaka yor manyo otonglo. Pidho alot osekonyogi e yore mopogore opogore mag yuto. Hii mboga sasa vile unaona anatusaidia kukula hata na kupata sabuni na kupata karo ya mtoto ya shule. Kasi yetu tunaenda msituni, tunakata makaa kama wamama, lakini sasa tumefaidika na hii project ya kupanda mboga. Sasa mama wengi wako na biashara yao kufanya ndogo ndogo. Chenro mane ochaki mar bero kor lwasi sani koro chako duoko alwora obed makare kendo mine maromo 50 oyudo kony kowuok e puonjno. In fact, anthropogenic activities, these are the major cause of climate change, including charcoal burning, illegal logging, which is taking place in Samburu County. Going forward, we expect these women to engage themselves on other alternative sources of income. Pur, rito alwora kod jiwo ngima mine duto biro kanyakla achiel mar bero ngima jodak e kaunti ma Samburu ka ijiwo chenro makamae mondo timre e gwenge mamoko mapachoka. Wan kore pau tuke kuma tim mar Gor Mahia kawuono noloyo Simbo mar FKF Shield tugo manogo Kasarani. Gor noyudo dhiamodhi gol achiel gi Homeboys eka ne giloye penalty gonde 4-2. Mich makamano nomi Gor gi jakom FKF Nick Mwendwa ka Gor notiyo gi jotugo mawelo machalo Lawrence Juma e kin mamoko manye gi ndiko tok kanyo migi thuolo gi FIFA. What a strike! Wow! Mazoezi kemkema. Wanapokuwa kule Gor Mahia tizama. Eston Esie Eston! Namna gani goli zuri hapa. Wanakosa maelewano. Eric Kambunya na warudisha mchezoni. Eston Lloyd havuchi Muyonga! Amepiga darini kule wanapolala njiwa. Amangao ya Isani inaoza wa timu ya Gor Mahia. Jofi shirikisho la soka nchini. Gor Mahia rasmi championi. Mabingwa wa ngao ya Isani. Ya pili nadhani mchezo umeamuliwa na bahati. Maana penalty huwa ni bahati, unaona. So mimi naamini mchezo wa leo bahati imechukua stand. So tunakuwa patient kidogo tukiongeza taratibu. Tukijua na tukiwa na imani kuwa watakuwa sawa. But I thought it was quite an evenly matched game, as it always is between ourselves and Homeboys. And yeah, we're quite disappointed to concede the goal in the way it does. You know, we can't attach any blame to the young goalkeeper because the wall has to do its job. It's not like it's went over the wall, it's went right through it. So that was disappointing. There's a few players still have to get to full fitness.
School Secondary ma St. Anthony mawuok Kitale County ma Trans Nzoia oloyo osimbo mar adhula mar joma chuo kawuono bang' loyo Dagoretti gonde 2-0 e finals. Adwin Kibete manokwongo loyo ne St. Anthony ka en bende emanyo loyo negi nyoro ka gidhi e final. E tugo mar laro thuolo mar adek Shanderema noloyo Agoro Sare gonde 5-1. Joloch mag rugby mar jotugo 7 kone gi kocha mano Kabras Sugar kawuono norenye tuke mag Christy Sevens e paw tuke mar RFUA mantiere Nairobi. Kabras mabende emanyocho loyo e tuke mag Prince Lu Sevens nodiemo Impala 5-9 kaeto gichak giloyo Masinde Muliro 24-2 magichopo e rang'iny mar Main Cup. Weg pacho Harlequins nolo 15-2 gi Daystar Falcons e tugo mokwongo. Kata kamano ne gidok giloyo Black Blood e tugo mar 2-4 kuom 14. You have to remember that we are the defending champions of Christie's. We won it last year. So our main task this weekend is to try and defend that trophy that we won last year. But as sportsmen, we'd always take it a game at a time. We're still going to work our system because we have a system that we are trying to execute. Things have not been well when we get to the semi-final quarter. So the biggest thing is the boys are able to stick together and work the system and get us into a finals. Then we can play a finals the way the finals comes. Tima Arsenal nochako maber tuke mag season manyien bang' loyo Nottingham Forest gonde 2-1 e tugo manogo e paw tuke ma Emirates. Arsenal emanokwongo loyo